Ne kawuono we awuoye gi managers mag Ohangla. Ineno, it is high time mondo uluong jembe ni jembe, adieri odong' adieri. Onge kaka inyalo daso ji in ni ochul gowi kendo idhaw seriously. Jagowi ma ji ong'eyo. To in tidaso ji ni mondo ochul gowi. Ikuongo ichulo gopeni. Kore kinyalo kono ji ni ochul gowi. Nitie gik moko mutimo muwuondru ni riwo ji to tieko ji kabisa. Ang'e jomorumo kendo kata gimbe ging'e ni girumo to rumo through aole. Tie actions moko mitimo mag tieko jomoko. Managers okunya wuondru nuriworu. Iwinjo ni ka issue moro timore matin, manager opogore gi jathum, MC ochwanyore gi jathum, gik manomol ma bende timore e field, timore kumoro amora, oseter kor managers. To solution maya kanyo ok en ma positive, en ni nyaka wuo gimoro. Ok une ka nitie jok moko matiyo kodu. Manager moro ochwanyore gi jathum, oserusruok. Ng'ato kuodho manager wadgi gi jathum. Bura mono mana managers ipo ka jathum odonjo. Oseluonge jathum. Enje. Niyo, adwa nulos kinde. Iloso kinde nade to ng'ama luongo gini embe nochwanyore gi jomoko. Dako kuongo luonge embe jok monochwanyore go. Ha? En dako luonge. To ni magi joma dongo man gi mon. Gima kama timore to giduogo leng ka nyithi sikul monge ni japuonj ang' ne chwadgi. Dak uchung' malo to wach ni ng'ane isekelonwa, ng'ane be nikelonwa issue mar Omari be nikelonwa. Imbe issue ni kel mondo watiek ni wadwa nwa solve weche. To in meri magi to ibro solve kanye. Magi ji mi solve ni in meki to. Okine kama nitie group moro ma ng'ato wuondore ni en omachwa molo jomoko. Jomoko be luwe karombe. Ha? Nitie issues miloso gi managers gi moko miloso kendin. It is high time managers kopo ni gimoro amora motimore nyakulos kaka managers losuru te. Anawacho ma iluongo ni LTN, Luo Training Nation. Managers nitie jomoko mitiyo go to gino tieko utok ne. Ha? Nitie jomoko mono nigi issues matindo madolosi. Ni ng'ano ok ne konye ng'ano werigo. Mono wuond ka mano tiyo dong ko hang makata ko mage make badgi maonge. To pod ji ok ne. Jomodong be pod ola kamano ji pod de ni we are united weche loso. Weche loso go sisundo weche. Huh? Like managers. You are acting as teachers. Ere kaka dang cow student. Ana kaka nyathi sikul. Ini wan japuonj gi nyathi sikul for instance. Kata parents e plot. Ere kaka dang kaw nyathi ni yalo kume yale jodongo. Ni nyathi moro be na luongo ka nowacho ni nochwade. Who does that? Ng'ama timo kamano? Ang'a mon wakutho kaka parents kendwa. To ang'e kuma rach nitie. Kaka mara monu solve moku luonga cha. Muchunga. By the way, be poko duoka ta survive. But koro okadwa no duoka kaka nuchunga no sawa. Gima penjo managers mag Ohangla, ang'o momiyo utek ga side? Nitie kumoro ma kudhi e two side gi jathum. Nitie samoro ma kudhi e two side gi manager. Ung'iyo kuma pek nitie. Uwalo sana. Kamano kaka ichungo industry. We uru gik moko mane nyanyasa goji chon bwana. Uwondru nuriworu to en athuwe kayiem. Jathum ochwanyore gi wadgi. Makata jok maluongo burago. Be nosechwanyore gi moko. Be onge ng'ama donje ji oluor ni kiwacho ni ng'ane onge ng'ama kone.
Imbende kuri ikoni ne ng'ama luongo ga buche ko ikoni ne ya. Imbende luong jok mini chwanyri go chien ka mondo watiekgi. Mondo koro mi thuolo mar luongo jomoko ka gik moko timore. Okiketwa ni ati ni koro yine me ing'e yalo mondo ji tionge dhako. Surely how is that happening? Imiyo ng'ama nigi dhako man gi experience e dak. Ok ni ng'ato en chiege notame moriembo. En ko otuche ne mung'e kaka ji dak. Walo. Kaso ji boluoro onge ng'ama wachi. Bwana managers, it is high time. Kuwuok ni udwa chungo industry. Chunge ure yo mobidhore. We uru olo jomoko. Ni ng'ane bena luonga dwa nolos weche to in mari dak iluongi mondo losi. So in make iting'e loso kendi. Mekwa eme kuri loso. Managers, kopo ni ok tiyo kuya wang'u, anto ya wacho tadhi. Kokuya wang'u, nuyud ka joge umoko ringo ko makuchich, uchich kodeko. Uchich kodeko. Ubiro chich kodeko sana. Be momine no ka managers ok winjre kata gi jothumbe moko. Nitie jothum moko ma kopo ni tunge dwa tini dwa weche dieri, oyie duoknegi kata pesa mondo kik riwre gi ng'ata ng'ata. Yani idwa ng'ama yes, iluongo ni a clapping gine. Iluongo ni clapping what? Clapping club. Intich ni en pamo. Kopo ni ok pamo mi penja ni igoli oko. Ji ok dak kamano. Ji ok dak kamano. Managers ji ok dak kamano. Nyaka ing'e ni nitie ng'ama nyaka bed against your opinion. To kopo ni opinion ni ubedo ochungo oko, ok onyiso ni ng'ano rach. Doge drawing board chak ing'e to ji dhi mbele. But mar managers manitie group moro matin ma en kosewacho to ng'ama pingo onge, ma kipingo to in igoli oko. Ji ok dak kamano. Kata mane anyuole ma ji inyalo kata mana pingo ri fa dheni me wach ni gine tun maru ni en rombe. Number 1, number 2, number 3, number 4 kosewacho. Jomodong wan kode ok wabidongo kamano. Ubiro yudo ka nitie group madongo to gi group madhi nikech itiyo gi jomoko. Iwinjo, jogi ong'e nyaka ng'iyo kuonde ma partners gi nigi potential. Igolo. In igolo ipani ati konyi kar igolo ni Umarino to chendo sana. Umarino to wagolo oko. Kar igole mondo idog piny nikech ng'ani mondo yur ka share giri. Iwinjo. Ng'ani ka chandi to werigo nikech ng'ani ine mi promote. Ipani dhi rwaki kuma intiere. Kar igoli mondo idong mionge go koro idong adwang'e nying manager. Urubet kanyo ni ati jirombe meeting. Jirombe meeting koso giche to ochala assembly min iluongo pupils. Ng'ato somo nigi mane pache to be in tich ni en yes. Ki wuoyo. Utimo marach. Iluonga no mari the truth meter. Munu chungi. An uchunga ukonya. Sani koro anane tie pap. Wang'iyo pauno. Gimomiyo wang'iyo pauno nikech jo moko kuom uti dhi dala. Wan muburo wewa gi badeno nikech wando pod wane industry. Wane field. Iwinjo. Yath ok makwa. Ajuoke go kranwa. Agulu ok wadonje. Wan ka gi Yesu. Remb Nyasaye. Ng'ama yware kodwa ema tho. Moko rumo. Iwinjo. Kech kiyware gi ng'ama wir. Iyware gi ng'ama wir. In eme dhi. Koro. It is high time. Ung'e kaka ung'eyo. Anta ng'eni kata bang' ma udhi chako discuss to kochuna. Nikech nyaka nuchunga sani koro higni adi. Dhi mana dek. To be pod antiere an kodwa industry no. Anane bath pap kanyo to ane industry no boka dhi. Managers mag Ohangla ema ketho Ohangla moloyo. In fact, onge kaka unyalo gere kopo ni ati kuoth ga ole gi gigo pod ne kaendi uolo jomoko. Gi unya Nyasaye. Ere kaka wachwanyore gi ng'ato tikawo one party ma koro iwuoyo kaso wapo mane odonje meeting. Kaka ambe nwachwanyore ka to ni ndiye mane manyenge wacho ana kika tagi madhe mbele. Muchwanyore ku kevo ka wili go gwela gi nikech no ndika tich. Bure kabisa bwana. Kokunyal bede yo moriere to ufunji gigo ng'ato ka ng'ato manejre kako ng'eyo. Okubiketo ni umanage gi one party, one side.
onge chieth guok.